wacho. Pok owacho gi en owuon gi Koro- dhoge, koro lakini idonj- joma wuoyo. Koro idonje mbaka maber. Eh. Ka wawuok ni ah, wach mine ma wadwa wuok go. Eh. To ae sama koro iseketo ni en mine, koro mine mwang'iyo to rawera bende owuok. Babu be owuok ni adwaro gini. Abas itiyo ne party. To bende koro wadwaro rowere. Gigi duto nyaka ng'i. Koro ok ibi ng'iyo kom achiel. Komni nitie, kom machielo nitie. Koro ikoni macha awakete rawera. Ma koro wadware ng'ama mama. Ang' nipoge mana kamano. Nikech ng'ato kaka Gladys mosetiyo mochopo kama otiye no, en gi tekone, ji bende ong'e tekone. To nitie jomoko bende ma bende nyalo dwero, bende wang' none te tekone. Ine, kanyo cha wadwaro mar leader minority. Ine ka Milly nowuok MP ma Suba South, pani Suba North, whichever Suba, obende nowuok. Junet bende dwaro, Nyikal gini bende dwaro. Koro ing'iyo ni ah, ng'ama odhi, Junet odhi kode, Milly odhi e whip. Koro upogo kamano, koro abuoko ni ka mine to ng'ane bende osedhi kanyo. Koro kama chielo ng'ane be wang' odhiye. To ji duto mowuok, Trevor, ndalo ka ji chopi mibed kama ineno koro siasa nitiere ma jomoko osebet MPs, jomoko osebet senators, moko osebet governors, nitie joma osebet kata ministers e iye kanyo, joma osebet PSS. Jogi ng'enygi ni gin joma nyalo timo gimoro. Koro sa yiero ema wang' kaka ng'ato dhi matek, kaka onyalo kelo ji, kaka koro chama be ng'iye, isetiyo maromo nade, ema ang' nowuogi. Be une gi luoro moro ni kaka udhi timo tungni masani nitiere mar telo mar ODM ni nyalo baro kata mana party? Be une gi luoro moro ni kok ong'i gini matut, kok otime e yo makare,